nikech bende public participation onge framework moro miwache ni okaw ji 10 moa kama, nikech samoro kaka koro Bomas aneno gima timore cha. Inyalo yudo ni joma odhi Bomas modhi kelo pachgi no gin joma dwa ni Rigathi Gachagua odhi lilo, joma ok dwa nodhi odong'. Koro to kendo samoro inyalo yudo ni samoro ji ochoki ni mondo odhi oping dhi neno moter mana gi buses. Emomiyo nikech public participation onge framework, onge chike malong'o, ok nyal ti kode ng'ado bura. Ibiro ti gi ng'ado bura gi joma jopiny oseyiero. To kendo gimoro be aneno kaka lawyers ok yud maber. Bunge ok chal court of law. Speaker ok chal judge. Speaker chalo returning officer. Tiende ni kura ma wang' joburo goyo, jood buro goyo, ene mobiro kwano to wacho ni gin kama. Ta winjo ka jomoko wuoyo ka gima bunge en judge. To ka biro dhi e Senate tibiro yale ka ng'ama yalo judge kata ng'ado buche ni ng'ani to bura oloyo dhi dala. Wanno ka jood bura bendo bire chendo machal kama gin tingi onego bed ni nitiere od bura. Kata kamano kinyi makawuono kaka ranyisi Bomas of Kenya ineno ka moko kuom jood bura e county ma Nairobi emane nitiere mbele kanyo kendo gichalo joma nye matayo chendo makama. Mit ka gidhi ataro kod chik nikech chenro onego we ne bunge kaachiel kod jopiny. Ng'ato nyalo wacho ni jood bura odonjore e wach ni monego giwe ne jopiny. Mano ok adier nikech jood bura ema noketo kokgi ni mondo dhi yal ng'ani e od bura kanyo. To jood bura gi ema kot biro penjo to jood bura un mano yalo ng'ani ni be notimo public participation. Koro en jood bura gi ema nyaka dhi luong jopiny ni wadwa dhi yalo ng'ani, uparo nade? Ok penj gi nuyie koso dage ka neno kokete form cha. Machacha ok tigo. En ni ng'ani wadwa dhi yale. Uyie ni wayale kaluwore gi gigi endi. To jobura koni ka gigi emo koso to wadwa yale. Ka gigi emo paro no koso to dhi uru dho yale. Koro ibor bura kacha embo biro yudo thuolo mar wacho kore. To joka biro wacho ni ng'ani nyaka dhi dala nikech 1 2 3 4. Ng'ama chielo ng'ani nyaka dhi dala nikech 5 6 9. Ng'ama chielo ni ng'ani ok onego dhi dala biro kelo weche makamagi. Kae to kanyo kang' ji usiwacho weche go te deliberations go. To ikwano ji. Ok en court ni speaker koro wacho na neno kama speaker en returning officer, ok en judge. Nitiere gimoro ma okawacho kama onego bende anyis jopiny ong'e. Public participation gi kisungu en a continuous process. Yes, matene ni chende monego beni dhi nyime. Ok en event. Nonego sama no chak wach ni ni golo Rigathi Gachagua cha. Public participation no se chakore. Ena nang'eyo ni bunge ok dwar kamoro makoro gidhi mino wache kot ni notimo ne ok otimo ne watimo ne ok watimo timo chalo na emomiyo itimo gimineno ni tadieri makende. Public participation en a continuous process ma osechakore chieng' mane ji ochako wacho ni ng'ani onego riemb dhi dala. Joma ne wacho gino ne gin public. Duonde gino ni winjo kamoro amora. Duonde gino biro donjo e bunge ma ji tigo. Kata nitie weche moko ma wacho ka mana winjo ka ji wacho takoni mano tadier, mano to miriambo. Mano public participation. Winjo kaka jopiny loso, koro in kaka beni koro in ja Kenya. Gik ma 11 mondik ne Gachagua gi. Gin gik moromo miyo thiche oko e kom koso gin gik ma in kaka ja Kenya ineno kok gima kopi. An mokwongo ang'iyo gik moko 11 go. Taneno ka ok giketo gite. To nyaka ing'e ni koteri e court to chaji gi counts moko. Kata count achiel kende moyudi go makosa to mani ruma. Counts 11 ka kata oyudo mana achiel kende moketho to pod odhi dala. En ni thoth joma tero counts go ka en court kata ka en od bura to gitere mondo kik bed ni ikalo moko to ikalo mipasori giketo gite mondo kata ka boro ikalo ta dek moko nyaka duodi nyaka yude ni iduodi godo. Koro accounts kana asomo gi gito chal mana gima giduto nokoso gite kendo moko nitie mabionge kata kanyo ma ok inyal chomo go pend chik tir. Ndi moko mong'ino ge pend chik midwa chomo kode ni mae chik moketho. To king'iyo gi to gin tich, gin gik moko ma
kaluwore gi morality of society ok onego bed ni ng'ato bedo go ni rito go oganda. Kamano. Omiyo gik kaka to gin adieri to kik ipar ni gin adieri ne Rigathi kende. Kamano. Nitie jotelo mang'eny e Kenya ka mosekoso makosa ka. Ting'e ni sami ji iyalo ng'ato ng'amu kele nyim bura emiyalo. Ok wach nitie jomoko kucho ma saka ka be nokoso do mangi ng'ama nie od bura ni emiyalo ka chi moro udutieko yale inya kel machielo kata ok kel. To kine keli e nyim od bura to timbe ni ojogo ji. Kamano. Wacho ni kine kele e nyim od bura timbe ni ojogo ji. E gik moko apar kod achiel gi kane miyo gi jopiny kecho ndik gi kendo mi jopiny mondo ng'i inyalo go yes kata no mondo ndiki. Korka kori pana oyang gi makare ne jopiny nikech apani ka donjo ni kawacho ni kata an Ochieng en jakuo okwalo gweno okwalo dhiang' okwalo rombo jopiny aparo ni ng'eny gi wacho no gido